Jaindi kirange ka en penjo mana penjo kacha esbono mulo kata kamano ko winja ngo duoka bang mai bende sani kama ntiere ka duoko mane studio ka adhire bange mondo be ngo penjo duoknwage bende much PPP ni winjore kor gwengewa kama wantiere Homa Bay, Kisumu, Siaya, moko bende timore kata e pinje man Libamba, Migori, nitie kembe mopogore opogore. Bende jo wanyalo wacho ni matimore kani ten kalure kod PPP to bende iler no pogruok mantiere kind PPP ni arrangement machalo kamano kod macha mar privatization en mane mapono nano katimore gwenge wagi sani. Ten wach mag kembe mag sukari. Kawacho Moroni, kawacho Miwani, Chemelil, gi South gi Sony. Mage kemni adek mag sukari manturwa. To macha to oken PPP as such. En giminya luong ni concessioning, karinya luong ni privatization. Gima serikal timo kanyo, gikawo kembe go jopiny mondo omejo ohala, the private sector mondo manage gi kendo ran gi. An ka kuma diri to kaja to jo kane gi mor ahinya. Nikech ka mor gi kaka notime kendo ka mor gi nitie gik motimo kanyo mok ber kaka Miwani Notemeo. kaka Miwani ing'e gima timore ni Miwani. Nende nitie wach bura moro, wach kot momako. Gima ne rach na niya, sirkal niche nigi kembe abich mag niang'. Makarwa nitiere Moroni, Chemelil, South Nyanza. Nikech Miwani nogore piny chon. Kato kocha e piny mar Western nitie Nzoia gi Mumias to gi Butali. Koro gima nyicho timore, gima nane kaka nanene, kembe no gin kembe joma nyingi chal gi nyinga ka. Ya? Joma nyingi chal gi nyinga go. Koro joma ne nyinga go, an kaka nene, gin mana gi konyo go kembe mag sirkal go piny. Koro kanchi miyo gi, mondo giran gigo. Mano gima ne okomora kanyo. To gimora wach ni, kaka wawuoye PPP madieri. Ang'e ni ji mang'eny temo wacho niya, nagombo nosiepna nago go mbaka. Ya? Raila nosiepna nago go mbaka. An awuon, ya? Ang'e ni ji wacho kamano, an awuon to an chwago kod mbaka mang'eny. Ne en ng'ama pache ni mal ahinya. Emo ni neno ko odonjo wacho dani no, kich noseneno ni sirkal othung'o, nyalo timo ang'o? Ok nyal timo gigi. Niche en gi plan, dungu isiwinjo kiwacho ni dwa ger nuclear plant moro Uyoma. No, so make a very big plan. He was the sponsor. Mar investor moro. Mawuk Korea. Mane Gero plant ma 5,000 megawatts. Kich no ni power me cheap. Emanya loka development through akany. Mane again channel sipra milungoni Professor Gumbe kanitiereka. Kama bedene. Man yero Professor Gumbe, the chairman, Mar Nuclear Authority, which they were really working on it. Go pay one daibe. Mano was going to be the biggest PPP project. Motemore korwa kocha. To ero nyasai koro kawe. Koro I don't know go pay one daibe gini bronga kode gi tech mancho orenge kode. To nyana no ka wuon piny was aware about it. Yeah, so money a PPP maduong madanga wach ni there's a chance mar timore kono to mara dek ni be adieri the PPP idea pod en gima new kendo ngeni wange gimoro me ng'ato ncho luongo ni wange ga execution culture ma kichako project ite mango teringo go me deliver emo jo Ethiopia loka sani gigero kendo mana gigero gino machielo gigero paw ndege machielo yeah. To kaka kipimo airline gino mano 10 years ago no waingo airline gi kata kikwano namba mag ndeke ma wan go gi namba ndeke magengo yeah no kinyal to mango to sani yeah but just because of the PPP idea omiyo kata kadiponi PPP projects ongez mose temore thurwa mang'eny yeah
to en gima kinya blame ng'ato. Ne ni yo migero sani ni, yeah? Dhi kawo million 100 billion 170. Ngisa project mose kawo pesa mkano SGR notim billion 300 nusne. So mano ngisi scale ma project mano chakni. Omiyo an to wach ma PP atemo yie kode. Ng'ato ipenjo wach mar NSSF. NSSF ing'eni kichako tiyo ne sirkal ting'adi dwe ka dwe. Koro gin gi pesa mang'eny sana. To kagi last year, higa mokalo cha 2023 no made contributions. Koro ing'adi mang'eny moloyo. Masa mowueni dwe ka dwe NSSF koro choko billion 6 e dwe. Yeah? Nikech gima no med cha. To NSSF othung. Ka in dwe ka dwe iyudo billion 6, idwa teri kanye? Idwa investe kanye? Kuri bo yudo ka ng'eny pesa no gi invest gi miluongo ni treasury bill gi treasury bond. Tine gi ole sirkal, gi ole sirkal. To sirkal ng'eni ki olo pesa modonjo mi olo sirkal. Ok en pesa makelo dongruok. En pesa ma medo ma waistlines ma MPs chulo go msachi madongo kiango, you know. Karo pesa no NSSF ole sirkal treasury bill treasury bonds to modong gitelo ng'eny ne kendo gitero Nairobi Stock Exchange, Securities Exchange. Kidi kambi machalo breweries. Ibono ka NSSF duong shareholder. Kidi Kenya Commercial Bank. Kuro areas ariyogi. Kuro ncha thungo gi kama gikete pesa? Onge. Omiyo jok magero yo madhi mane the president oyawne. Gidonjo go achiel. Ni wambo wote mango. Wambo biro contribute. En gima kata mana expressway dina watim maber. Bene onego kete local investor kamano. Ng'at motim jo China maran expressway ka. Yeah? Gi loso pesa. Apano kiringi wi ka inyaneno. Kingi account majini go. Gi loso pesa. Mano onego bene ni retirees be yuda ngo. Yuda share. Emi anu gimo mi NSSF odonje wach mar